Richard Muma osidhi kaka ogai mar Basa South e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul, kaunti ma Homa Bay, ka koro obiro telo e rango weche mag dongruok achiel mar oganda kod kwe e alworano. Nyasi mar sidho jaduong' Muma ne obagi e skund primar ma Kakelo kendo ne otele gi ker mar Luo jaduong' Odungi Randa kod kweth jodongo mag Luo Council. Ker Odungi mane oloso bang' chenrono ne okoni dhot ka dhot owinjore beda kod ogai margi motelo ne jopiny e yore mag dongruok kod achiel mar oganda ka okoni chenro osebedo ka dhi nyime gwenge mopogore e piny Luo. Okoni tij ogai maduong' en neno ni oganda ne oriwore kendo oloso e dhok achiel kod neno ni dongruok ochopo ne jopiny kaka owinjore. Jodongo go bende ne omedo jiwo tiyo e twech achiel e kind oganda Luo kendo kwayo jotelo maka Luo mondo oriwre ka giketo piny Luo bedo gimoro achiel ma pogruok ok obedo. Mar klan kamodake mobiro bete gi jodonge madongo ka ging'ado rieko ne community, ok ne klan mare kende, to nikech klan ma ji duto mar oganda Luo, nikech osebedo ng'ama duong' e piny ka. Mane gima duong' mang'eny osewachi korka gima onego ogai otim. Korka telo mar oganda, telo ne jomatindo, telo ne jodongo ka giyalo buche osewach ka, tahinya kwende weche mag kitwa gi timbewa. Ma seche moko orore ka weche manyien donjo, orore ka timbe manyien donjo. Magi e gik ma wadwa rito kaka oganda Luo Council of Elders. Wabed gi luor ahinya, wabed gi luor e kindwa ne joma nie tich gi joma pok ochako tich, mondo kata chiemo ng'ato yudo tich embo oyud luor mano paro no nyalo miye luor mane embo miyo jowadgi.